penjo mano biro motel ne chenro ma montiego sani en ni nitie contractors ma bende yudo tenders gi matimogi to giduto iwacho ni omenda michwalo mawuok e sirkal mamalo madhi e counties rem mar ma ichopo kare ang'inare donji setemo mano mar rango ne diere omenda gi ochopo ne counties e wang' sa bende omi bedo kod kibaji ni nitiere jogo matimo tich ne counties kuonde monego bed ni gidhiye to omenda ok chwal negi e yo makare kata sa ma owinjore dipo ni en rem mawuok e sirkal mamalo koso pod en mana gi yore mag budget. Ka en sani ni pod counties ok nyal chulo jok motiyo ne counties kata contractors to nyiso ni kare budget gi ema gitimo marach counties go nikech counties sani ok nyal ywak ni pesa ma oket negi ok wuog e sirkal mamalo nikech nyaka donje ministry no ywak mar ni pesa deko aparo ni sani to koro aidho rumo oro dok piny pok iwinje dweche kata 2 3 4 manyoro gi ka jo governors oluongo press conference ni National Treasury otamore golo negi pesa samo wueni oluoch wane dwe mara 11 kawuono en tarik 19 wasemiyo counties nyaka dwe mara 10 pesa ma dwe mara 10 ma dwe ma pok wachiwo pesa ne en ma dwe mara 11 ma wantiere wachiwo pesa county every month and in good time so okay problem mar pesa ni wuogi e sirkal mamalo wagolo pesa e sirkal mamalo watere counties koro counties bende koro ningo kasre gichul contractors mano koro ng'eno ok tich ma National Treasury ka dipo ni ditie contractors mok chul it means ni kare budget notim to pesa onge gitimo budget ma excess koro mano to problem mar county but shareable revenue pesa mawuok e national government kadhi e counties wagolo in good time and pok iwinjo an gadieri ni pok iwinjo ng'ur dweche 3 4 mokalo ni National Treasury tamore golo pesa ni county government and one of the first exchequer releases machiwo every month pesa mar CDF bende sani aketo ochalo check off dwe ka dwe igole 5.3 billion the constituencies mag dongruok dwe ka dwe ma dwe mara 7 no wachulo dwe mara 7 e dwe mara 9 then dwe mara 8 gi dwe mara 9 10 point something billion wachulo dwe mara 10 then ma dwe mara 10 ne benyo wasechulo for constituencies dwe mara 11 madongo goyi mar jo CDF do mana dwe